Oromo seche mago eko mag dak achana kaka ing'eyo ni maendi en chenro mang'ula, chenro ma oyiedhi, chenro noendo bende odimb kaka pile mondo mi walose wechego eko ma gin mag dak. Dak kaendi kaka iseng'eyo kendo bende uwinje pile en lawo ywach ma samoro ka Nyasaye ok okonyie to en gino endo matek malich. En ni nyaka koro isik kilame pile pile. To kata kilamo to dak kaendi lamo ber. To kiselamo tim kaka lamo dwaro kata kaka chik dwaro mondo mi dak obed ni en dagno endo maber. En seche go eko mag bet piny mos koro sani. Adwa ni mondo mi ji te okaw bet kuonde go eko mowinjore. Kapo ni un e ot kanyo utho wuotho awuotha, joma wuotho go eko bede uru piny mondo mi koro uwinj dak achana. En an mabokelo kelo chenro ni nyinga en Nick Okello. Tudri kodwa, hashtag marwa en dak achana. Penjo mogo mondo obi abiya mondo mi walosie momiyo wabedo ka mondo mi wawinjre. Wan gi Nerea Mbewa ma en bishop mar Hope for Good in Christ ma bende wabro bedo go kaendi e chenro ni endi ka koro wapuonjore kopuonjowa kendo bende kuonde monyalo bende obro chiwe hocho. Kama tek ahinya to waore ga mondo odhi e got odhi olem. Fare to ok wamiyi. Waore aora ni idhi ilem to fare to ok wamiyi. Lakini Nyasaye ng'eny gi fare donge? Fare ma Nyasaye ok rum. Maono, en otum maono. Fech Nyasaye ing'e ni en kata, kata gari ok ine to fare biro abira. Machiegni ahinya Jahocho Nerea Erokamano. e chenro mondo mi watwag e sama chalo kamaendi. Omiyo wabiro chako achiel kachiel gigo eko masani endi koro timre, beduru chonjo. Jogo eko mantiere Aram, nyocha ne antiere Aram ka e gwenge mag Uyoma nadhi bayo e gwenge mag Uyoma koro ane kaka Uyoma chal. Uyoma Nyabera. Ka koro aduogo ni koro achopo Aram awacho niya, awinjo ka riyo moro ohinga, amodhe pi. To ka abet kamoro matin ni to kara kondakta ma namba ma Aram kama gintiere no endo moko nena. Koro jomoko luonga kia ni ng'a ni an Harun John. Anyiso ni Harun John watiyogo kan Harun John. Fwenyuru gini maber ni ah maendi en Nick Okello. Ni ma en to ere Nerea? To penjo to koro kata Uyoma ka Nerea time ang'o? Kata Aram ka Nerea time ang'o? Ni ni, ni koro ni mondo aorni ami mos ma jo Aram kendo ikaw mos kabisa. Akawo gi lwedo ariyo te. Omiyo adwoko erokamano nyicha ne wadhi nyaka Ranalo pa ACK Parish ma bende oger ahinya kod joka Walter Odede. Area no endo kaka nawuotho nyaka e gwenge go eko mag Rageng'ni madhi Mituri, adhi Lweya. Ei, to odiochieng' achiel nidhi kuonde go te? Eh, madhi nyaka Ndigwa. Koro eka koro atando koro adhi Nyabera. Aluoro Uyoma aketo diere. Emomiyo nyaka tich mwatiyoni nyaka ing'e piny. Iwuotho. Nyaka iwuothi. Omiyo ero uru kamano ahinya, mos maru nene ochopo, waherou ahinya, tich mutimo ber aram kanyo, keturu mana ji maber e wuoth, to ae bende derepe ma kanyo uriembo kung'eyo ni ngima iyudo dichiel ok diriyo. Nerea nitiere penjo mani kaendi mawuok kuom jago miluongo ni Eric kowuok e dala mar Bondo. Owacho ni mamawa oturo pata mar dhoda ma odonjo e oda ma okawo piendena to pok akendo, atim nang'o? Eh, to mano min gi monyuole koso nyamin min koso Mamawa. min gi makambo. Owacho ni mamawa Mano dhako ma jajuok. oturo pata. Oturo pata Ang'o mane mamwalo. gilaro gi nyathini? Koturo pata mamwalo odonjo e od wuode, od Eric to okawo piende nyathine ni. Tiende ni okawo gige ma nyathino be jaluo si asili. Okawo gige mag nindo. Eh, piende ni. Makata kapo ni en par, okawo. Kapo ni en otanda, okawo. Ka en mattress, gongede gi gimoro amora, gimoro amora mar nindo. Koro openjo ni otim nang'o? To mama gi nokawo gigo odhi ouso, koso odhi oninde, koso omiyo ng'ato. To mar ariyo, ang'o mane okelo gini mondo mi otimre? Nikech mama ni be ok nyal bukre abuka ni en chieng' moro ochiew gokinyi to odhi oturo pata mar dhoot. Nyaka bed ni samoro nitie chwanyruok e kinde gi wuoyini, kok kamano to oparo ni wuoyini nokonyo kata gi gedo gi gimage to nyathini ochaye, ok wang'eyo. Ok, Eric ok olero maber, to nyaka bed ni nitiere wach makelo Mame ma. janyuol chaka chaka wuoth chap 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 chap. Ok wang'e ni en wach mane. Eric ni remowa gi wach. Onego imiwa onego imiwa wach ni endi kukune gi tiende. Ok Mondo samoro wang'e. be Eric nokoso to ok odwa lero kosa ne. Koro bende Koro neno ni mine neno ni jamakosa. mine jamakosa. To min to jamakosa adier. To ng'ato makosa. Onge chik mar Nerea ni inyalo a e odi malo kacha idhi ka wuodi mwalo. Kata okosoni. Kata okoso ni en makosa mane ma tang' ibukri ni ng'ama miyo idhi ka simba mwalo. Komondi Ng'ama miyo ok dhi, ok ni kata mana baba gi mama ok rie ka simba mwalo ok timre, ang' idhi manyo ka simba. Nikech kata bed ni wuodi tuo, to ka koro tuo ohingore, tigole ikele e od min gi malo kama koro inyalo tuoye. Ngeche niya, jaluo nong'eyo ni kacha en kor nyithindo. To ng'ato ka tuo samoro ohingore nitie korka mach. To mama u ok nyal dhi korka mayi gi jaodi. Koro miyo kata kapo ni mamani dwa tuoyi, kaka dotuoyi onge. Omiyo ikawi iduoki e kor, kor budho mar mamani. Iketoni kitanda kanyo, ae koro igeng'i. Koro kata kapo ihewri ituo kanyo, koro mamani bende nyalo kata mana koro konyi. Kata kapo ni en ni miyi yath, kata ka en manyasi nikech koro gin joma dongo ging'eyo. Ae mano bende konyo joma dongo ma koro nitiere nyike mamani gi wuoneni. Mondo Ok gi- thurre mwalo kucha kaka Mondo tang' gineni gineni. onge. Omiyo magi seche minyalo wacho ni ng'ato nyalo donjo e ot mwalo nikech tuo. To dhi adhiya mwalo en null and void. Un mine matinde gi eki, ang'o matimou? Wach mawuoro ni mano tiwacho dholuo maber ndi kendo winjore kendo winjore kendo chomo cha kuro. To wach machanda sama mama ni odhi oturo pata nyathine modonjo ode mokawo gige mag nindo. Donge nyiso ni gimi wacho cha oseketho? Oseketho modonjo nyaka korka mae. Modhi Kata nyaka bed ni nyathini pok onyombo. kata bed ni nyathini pok onyombo, nyathini samoro ma en simbane. Samoro kaendi en e gi welo moko lime. Malimega kata Malimega kanyo. mokne. Mokne, mago wend, wend mudho. Eh. I agweng' depart moko. Ma gin ok negi. En ing'e ni odonjo saa abich to saa apar ose gi gwen osewuok. Osewuok. Eh, en kata wang'e ok oluoki. Wacho ni agweng' onge asa. Asara. Agweng' onge asara. Koro welo gi kosebiro mano koro en kamwalo. Koro kacha ni koro mama ni thegre godo en kor nyathi. Ok odhiye. Mar ariyo timo tim mar muma. Turo pata mar dhoot no en muma. Ok donji. Kata ukedo ma gi ng'ato. ok Kata itur ikedo pata. mana gi ng'ato. Nitie gik moko ma ji joluo nyaka ng'e. Ting'e ni kaka ogo mumane, mumane ok dhi hinyo nyathine. En ema gini dokne nikech en motimo. En motime. Gino ok idhi timo nyathini gimoro amora. En motimo makosa kata. Koro kata mondo mi koro gichak giriwre gi nyathini kata e dala kaka min mama gi babane, mamane gi nyathine, nyaka koro gimadh manyasi. Eka koro hosgi. Mano to koro samoro un ok unyal donje kaka lemo. Koro wapuonjo gini koro holistically. En ni koro inyalo lemie mondo chi mamani endi wiye owe ruogre kaka ruogre ni. Lakini mondo mi koro opuodhgi mondo nyathini kata gi min gi ochak orom kata kamoro to onge. Kijana ni to en madhi e ode gi malo, en onge gima odinone. Mak mana ni kuma noture pa dhode ni koro ema koro nyaka koro mondo ochak odonj e odni gi korka mach cha. Koro kanyo endo nyaka koro hose. Koro odni oweyo, ka ok ohose to oweyo. Ok onyal donjo e odno. Mano mano koro gima otimore en tich en, en muma. Nerea dhoot en gir muma. Kata ka dichuo okawo dhoot momuko, ng'eni dichuogo no oriembi. Oriembi donge. Mano oriembi. Onge gi oweyi duk. Mano mano e giko mar kenyno. Ma bende ok losga. En to kendo koro ing'e ni ok lose. Ka dichuo omukoni dhoot, mano kenyno okethore. Mama ni noparo ang'o? Ka dichuo moko omukoni dhoot to uweru to en to odhi omuko dhood nyathini. En odhi omuko dhood nyathini. Sama odhi moturo pata already omuko dhoot. Omuko dhoot. Koro dholuo mawacho kaendi ma, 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 ma nimba en ni otimo tim mar muma makwero ok onego bed ni otimo gima kamano kaka ng'ama duong' mokwongo. Mar ariyo, ka ing'iyo gini Nerea kaka ng'ani endi koro kijana ni wacho wach ni endi chal ni nitie gima ne mirima moro kata manohidhe moa makosa samoro owuok kuom wuoyi to kata ka timre kamano endo ok ochop kanyo. Ka ng'ama duong' ok itim gima kamano. Izuya ikweyo. Ikweyo mi ng'ama duong' ineno ing'e iseneno gik mang'eny moloyo nyathino. Koro min ng'ama duong' nyaka koro ipuonje ka min gi. Kiluongo nyathini ni ng'ane bi adwa loso kodi obiro biro mondo owinj wachni. To kata ochayi ruok, ka obiro biro dakika matin mabo wachni weche moko mochayi go go. Lakini biro to bi. Obiro. To in kineno kodagi biro ni otamre. Waswahili wacho ni asiyefunzwa na mkuu huvunjika guu. Weri kode, piny nopuonji. Nikech olapi ming'udhone marach kata mar kuong' oromo kethe. You don't have to go to these things mitimogi. To kaka janyuol ok dikuong' nyathini. Tek. Tek. Onge gima chal kamano. Koro mama ni ok ang'eyo ni noparo nang'o kata ang'o motimore ka. Mak mana ni koro gima nyaka koro konygi en ni eri kik donj e odno kok gimadho manyasi. Koro jale kik donj e ot. To ka gintie nyaka gi babagi bende nitie, babagi be nyaka nywande manyasi ni. To babagi ni kopo ni wuoro nitie, ing'e ni sani chuo mang'eny otho to mon odong'. Koro mon modong' wigi ruogore. To kopo ni wuon mare nitie, to mama ni ne dichuo ni odhi kure sama mama dhi turo dhoot. To koso ne en lweny mochakore gi kanye mochopo nyaka uturo dhoot. Ka dichuo nitie to dhako otimo gima kama nyiso ni ma ma dhako magele en Mocha jendeke chuore. en jendeke nikech ok nyal timo gik ma kamagi eki. Ma en gima rach. Mar ariyo piende gi kane okawo piende gi Otero gi kanye? Piende gi nodhi ouso koso piende gi omiyo ng'ato kose gigi otimo nadi? Mano be wakia. Mak mana ni kaka ogolo piende malo mwalo modhigo malo no. Wakia kuma oketogie. Mano bende mano bende en Makosa. en makosa mano en kwer. En piende ne nitiere malo ok ochak odonj kocha. Mano koro en makosa ma miyo niendi otimo ma nyaka koro losie mondo ong'e ni mano endo en kwer. Gima ni ka mwalo ok idhi mikawo igamoni agama. To be modok korka piende korka mach koro ok imul. Mago gik joma tindo in koro ing'ama duong' kwa mtu mzima. Los gi mine gi adwa ni los gi mine magi mine magi samoro mbeseu. Thago koro ji malich e gwenge. Turore atura ka simba, isedhi omo kia ang'o, in ituro nyaka dhoot. Ento ito ento dhoodni ne en dhoot machal nadi ma miyo amna malo to turo ni nyaka pati. Ogo gi nyundo. Samoro ogo gi nyundo kata gi kidi mo maduong' to omuko dhoot. Adwa nawuo kod minegi. Adier adier adier. Nitie gik moko ma watimo ma watiekorego kendwa. Kendo inyalo timo ni imor titiekori. Ka in mama, bed ng'ama okwe kendo rit odi, ritri. Nitie gik moko mitimo atima ni koro mirima oteri, mano ok mirima, mano jachien, ichieni. Koro ka wan gi mama moro ma be mirimbe ni malo kamano, to manyna Yesu ja Nazareth ni mondo oduokna mirimbe piny nikech Yesu korado kode to dhi rego gik moko te nikech ondiki e muma ni ka kidi oa malo molwar kuom ng'ato to rege ka mogo. To ka ng'ate molwar e kidi to ng'e kaka odhi ok otur, otur tichome. Kuom mano an daher mondo Yesu ja Nazareth olwar kuomi ka kidi moa malo nikech isehinyo nyathini ni, ikuong'o nyathini ni, ibende ikuong'ori ma kata ineno no, kaneno ka orwako rindano, dendi biro nywere anywera nikech onge gima dhi konyi. Kidagi yie Yesu be, koro to eka onge ni chuth. Koro many Yesu mondo Yesu oduogni dendi, to Yesu oduogni pachi nikech mano paro motow, paro modhi, paro molal, yani pachi okethore, pachi oruondo, yani akia nawach nade, pachi owilore. Koro many rieko mikonyogo nyathini ni ka ok inyal donjo e warruok to many rieko mana kaka Nick osepuonji mondo ikonygo nyathini kihero nyathini to ka ok kamano ka mirima pod ohewi idwa nokethre idwa notho idwa nolal nyathini be ok dhi tho nikech in ema ne ituro dhoot in ema iting'o piende goki idhigo akia ni nitwe gi gi leso akia ni iketo gi wiyi idhigo koro mano chandruok ne in ok ne nyathini kuom mano nyathini ne gomba agomba mondo wakonye to in bende wakonyi nikech adier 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 an ana ni an an mabet kani akawa akawa thuolona gi tiendena one two wadhi adhiya gi tienda tienda tera to wang'a ng'iya ni tadhi matur dhood nyathina dhoot ok atur anyalo lorone kowe nono nikech samoro gweng' rach inyalo kwale to ok itur lorono ber nikech ilorone mondo isave ikony gige to ok ni dhi ot mitur adier adier itur dhood wuodi ituro Nyathini wacho gi dhoge ni ituro pata asto ichoko gige mag nindo. Itimo nang'o midonjo nyaka korka nindo wuodi idhi choko gige nindo? Koso nyi in koyo tisekwaye akwaya nong'iepni to to tamore koro ichoko gige idhi umorigo. To ok doumre gi gigo. To ang'o manoti? Ok inyal umri gi gik moa ka mwalo. Mano koro e rach mogik. Ang'o manoti? Gik moko ni kama mine ok nyal timo kata joma dongo. Ok inyal a malo midhi ibed e kitanda nyathini kata wuodi mwalo. Mano en kwero, mano iiro nyathino. Ok inyal kawo piendene mi ikaw michak inindie malo kata matres ne, ok inyal. Kata mana par mosechiw modhi ka mwalo, ok chak duog malo ni chak ininde kod un. Mano koro watemo puonjogi kaka weche onego bed ni bet. Machielo, kata mana agulu michiwo modhi ka mwalo kaka miyo, inyalo miyo chi wuodi niya, Ok yom. ok ichak idog iom kendo malo mwalo To- iduogo malo. Ka nitie gima adwa tedo gagulu ni ndiyo nasemiye. To adwa tedo gagulu ni. Ok anyal omo agulu ni tedo. Ang'o midwa tedo gagulu ma moa ka mwalo? Mondo imiye agulu, nyiso ni in gaguche moromo. Koro mano koro mago isiro chi wuodi e kendo mare. Ikete kendo. E, isire e kendo mare. Ok ichak kaw kendo gige mane iketego e kendo go eko ni ichak iduogo itiyogo malo. Mago koro utedo nego yuoche negi nyithinde. Penji Nick. Omna sufria maduong' ma kanyang'ane chal atede e bando. Mano rach. Sufuria man maduong' mane ma kanyang'ane? Sufuria maduong' iketo ot malo. Gik miketo ga ot kamwalo kagi, gin mana gik ma koro jogi nyalo konyorego kae joma tindo gi. Gik madongo minyalo tednego kata welo iketo ga ot malo. Ma kata mana wuoye monyiew. Kata chi wuoye monyiew iketo gi mana malo kadayo kucha. Gin mage ndiyo lakini nikech koro nitie gik mok nyalo gol mwalo kitero malo. Aha. Koro gibedo abeda ka dayo ka Ya, yes, mano e gima adwa winjo. Mago to mana mage. Mago to mana To mage. kano gi oda. Eh. Tiende ni an be anyalo tiyo kodgi. In itiyo kodgi nikech gin gig Kapod dala. gin oda. Ka gin odi. Chieng' ma gigo dala to gidhi Ka kodgi. koro Nikech mago gige. ka koro osekawogi ma koro odhi kod dala mago koro inyalo mana dhi nyise niya, "O, ng'ane o, miwa uru ka dang' idhi kwech ka ng'ato. To onge chik manyisi ni gima isechiwo mwalo kata kaka agulu mondo mi idhi ikaw. Matiende ni koro ikawo sufuria ma mwalo ibiro tedogo malo kendo. Ilokori ataro. Mano koro gini igo igoye ataro. Koro miyo kata gimoro mimiyo nyathi kata mimiyo kata kata imiyo gi mana kom kata imiyo mana kitembni mag kombe mago koro mag gi. Emomiyo ing'ama duong' koro mano koro itemo gero dag cha itemo guro chi wuodi itemo kete kendo itemo loso ne ode mondo obi ong'e niya kara da, dana dwa mondo mi adag ka. Gin ranyisi mabeyo. To kichak iduog ibukri ni koro ni thanyo wiyi ni in be koro idhi kawo gigi kendo ni iwuok godo ni iduogo go malo. Ikoni wiyi othanyo. En thanyo wich mok ber. Wich, wich, wich mothanyore ma en ing'e ni koro onge kata shape. En thanyore athanya kamano. Chalo chalo pong' rego machon mar kide mane irego go irege chon gi kite ka gi nyapong'. Koro timbe aina gi Nerea gin timbe maricho. Mago gima nyaka upuonj mine ni kamwalo kucha ok en kama odhiye. Oonge business moro amora kamwalo kucha. Ok owinjore kode. Ok owinjore. Kata Odhi adhi ochung' kata e laro ka en gi wach to wach wechene gotieki. Ochunga ka kucha. Penjo ni ng'ama ni kanyo. Adwaro gima kama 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 kama. Nya kama kama. Min ng'ane. Bi adwa loso kodi. Kata kapo ni jogo pod nindo to chiemo kogwen. Mano e gima obiro timo. Piny masani tinde simu obiro. Kaw simu igone chi wuodi. Nyise niya, min ng'ane adwa mondo ibi ane malo ka adwa an kodi gi wach. Ok ni kore ka tiendeni ikawo sama tiendeni go bende poto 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 inyono go idhi go mwalo. Bambe gi bamba, ruok be gi barore, nikech koro kodgi gi gundi, tar be gi tar. Koro eka ni irie ot mwalo idhi muko pata. Mano en muma. Jaluo nitiere le. Nitie kwer. Nitie dhoot. Nitiere kaendi agulu. Ma ka ng'ato otuoni agulu e dhoot gi ich wang', mano be muma. Nyasaye ber. Momiyo agulni tinde orumo, ji tiyo gi sufria, sufria ok oto, mana kobeto gi beti. Agulu agulu orumo kanye? Agulu nitie in dala thuru onge agulu. Ah, man ka nitie to tin kabisa. Ai, nere odi onge agulu. Many agulu mikete ne wuon Nancy pi modho mar dapi. Mang'ich. Ituomo ne mano mana pi dapi, en dapi mar wuon Nancy. Mano koro eka idhako mobidhore. Ma chuore modho pi mang'ich mar dapi. Weri gi frij, frij tinde ji nigo kamoro amora. To dapino kituomo ne pi gagwatane moro maber maler, omodho ka chunye ohero malich. Pi gi pi moro michungo maler mar machinga. Mano e kaka mon timo ne chwogi. To un ma un agulu agulu norumo koro tinde iketo ga pi kanye kube mar Elianto kose ma salad. Mano e kuma ukete pi. Joma mon agulu ok nyal rumo. Magi koro e timwa gi chikewa ma nyaka waketi. Kata mana chiemo manitedo chon. Kendo kuogo ne wuon Nancy alot maber. Ok ikuog ne e sufuria, tinde obiro stainless steel moko mag jo China ma tinde oketo man gi kifuniko gi. Go ni fuff to alot osechiek. Mago tedo mage. Ni pressure cooker. En ikete keta ni kata mana nyoyo. Dakika 15 nyoyo ochiek. Ni mana fuff ni to eh nyoyo osechiek idwa chiele. Ah ah wuon Nancy manyne nitie ohigla ma koro iketone kata mana reje moro kata kidwa mondo koro ilosne kata mana kienyeji ne moro ma koro ikugo maber gi chak ilosone ohigla no endo to ichiwone. Ii, Nerea, weuru keto ji gi mambo mingi ya kisasa, mago gik ma onge. Akonu joneno. Nick dwokowa reverse kuma nyocha waaye. Waa kanye? Wan ni wan digital bwana. It's okay, digital ok nyis niya, ni koro iwe kiti gi timni. Mano e kama waketho go No, this no, thing. no, no, no. Bedo gagulu is not kido. Gi timwa. Agulu en ana gir loso odala en gima ber. Ing'e ni jo-Kolosai onge chieng' mane obedo jo-Kolosai. Jo-Korintho nodong' mana jo-Korintho. Puonje mane Paulo tero negi. Ni mae kaka en. To ka otero wacho ni un kaka jo-Korintho e kit kaka untie Nyasaye dwaro mondo wabed kama kama e puonj mantiere. E barupe mang'eny mane ondiko ne jo-Korintho go eko, puonj mang'eny mane otimo. Onge chieng' mane onyisogi ni koro weuru bedo jo-Korintho ubed jo-Kolosai. Nerea. Ayie. Kata mana kijana mago ma, kijana mago kamera kagi. Ok dang' inyise ni koro kawuono owe bedo ja kamera. Ni en koro sani koro odhi obed Obed jathum. odhi obed jathum. Ok donj, ai donjiki. O gino ok dhi donjone. Omiyo kitwa gi timbewa ne gibeyo. Gima omiyo wakethogi bende onge. To be kitimogi sani ok nyis ni idong' chien. En mana ni koro watemo mondo mi wanya kitwa gi timbewa. Ageno ni kata mana Kola Junior, jaduong' Kola ka nitie Nyakach, winjo wechegi maler kendo ong'e ni osira mar adier. Ka gin gi Agnes Kola ma min gi. Ma ja 97, sani oja 98 years. Mama no ang'e ni winjo wechegi maler ahinya. Adwa ni chieng' moro idhi kod ibo puonjie. Koro wuon Nancy nyaka modh pi mang'ich. Mada pi. Wuon Nancy gini adwa mondo koro inyon piny. Winjo ratego. Wadhi Nyangweso, wadhi Nyagulu. Eh, maber, mano mar jaduong' kata gi wende mobiro. Un to nyalo gado pige mantie modong' ugada gada onge shida. Idwa ni mondo ilos ne jaduong' chiemo maber kaka koro dong' nye in dala. Ilos ne jaduong' chiemo maber moma Nyama moro, gweno moro, Michwako maber. Omena moro. Omena moro ma ichwako monyosore maber. En ok ichwake gi mo. En ichwake from morning to evening. Mo koro thithni athitha. En en mana gi mondo ka in gi mo nyaluo tibole matin. Jaduong' chamo chiemo ma nyangafu malich. To in mama ni wow wow gas oket kanyo endo omena chiek ma wang'e koni owang' te koni pod ngima. I mean we what are we doing? Omena wachielo koni awang' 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 omena ywak tich jire. Omena nogo no ichiele jago ma sama ang' ochiek orudre koro chalo mana nyuka. Acho to ere omena moro ted ka. E kit tedo masani koro dhi mbele momiyo koro uneno koro kawo piny otero go piny ng'wechni. Ang' kae to kansa opong'o dendwa do. Wada. Ni ochamo gik moko gik moko chiek maber takataka mingi nini nini. We utugo. Ni idho ga mo e ko. Tiolo. Tiolo. Ikete wi alot mo nyaluo. Ang'e ni ang'e ni mon mang'eny masani wacho to Nick wacho ang'o? Nick ni wacho ga gigi. En owacho gigi nadi? Mon Dhok orumo. Kama ikwayo dhok onge. Koro mon ok ong'eyo kata gine. Kata mo nyaluo. Mo nyaluo nitie. Miketa keta iketa keta ko kama. Timo kama. Mo nyaluo nitie nere. Abo biro ni mo nyaluo e studio ka mondo ing'e ni mo nyaluo nitie. Kendo chike miyude. Nick, naneno kapod atin. Wapuoyo ko mama keto to watindo. Puo kono. Kama. Kae to wachwade e bamwa. Kitwacha to mit nwa. Igo e bamni kama. Pap. Ting'e ni kanyo iyudo chak tiyudo mo. Mo maonge gi gasia mingi. Oonge gi tuoche. Nam. Ami ji ne dak chon maber, ji dak aming'a. Piny ma sani bel. Gi kuon sani ng'ato romo 35 years. Chonge muodre ma. Jo en nyamuoda chwakre chonge kaka otim onge. Omiyo en mana puonj ni timbe moko mag muma wa ae uru. Ka in ng'ama mama, ng'e ni kar nyithindi in emiloso. Otimo marach. Ka in ng'ama baba kar nyithindi in emiloso. Ok itim gik mama wadwa akweri. Itimo marach. Akia ni nyar kure. Jonyuolni ne ok opuonji. Kata jonyuolni ok otimo mano. Akweri. Mano makosa. An Nancy konya kod paro. Kwara nogoyo dhoda kiful. Kawuono en ma kiful kiful pata. Mano koro kwaro go dhoot kiful. En kwaro macha dayo. Macha koro ne miyo. Koro mano koro kwaro ogoyo dhoot kiful. Be wanyalo donjo e dalano watim nang'o? Waonge kwe. Ginyalo donjo e dalano. Ok openj ni wanyalo donjo e odni. Akia ni koro ma Nancy ne gi josego dala. Oh. Akia ni gin gin e dala kwargi ni ok wang'eyo. Go dhoot kiful to ok rach. Kok nogoye e ich wang' moro kata ogoye gi kuong'ruok moro, odhi to ogo agoya dhoot kaka ne samoro dhoot dong' nono to Dong' ng'ato nono odhi to ng'ato ogoyo. nyalo kwele. Udonjo adonja onge gima rach ahinya. Gima rach mana ni kane omuko kata obaro dhoot kata ich wang' otimo otimo otime ich wang' ogoni moriembou kata odhaw mano e kaka koro rach. Ka mago te ne onge to aparo ni onge shida. Jaduong' apani ne konyo gi odgi. Konyo gi But kine nyathi ma nyako ni or message to nitie gimomiyo oor. Nitie gima rach. Maybe nitie gimoro mokano kanyo mopando diere kanyo. Koro ing'e ni message gi ok binwa korumo maber. Koro ok wang'e ni ang'o ma kelo gima chal kama. Nikech jaduong' ni bende ok ne nyal a kucha To gaga dhoot. Eh, to kapo ni jogi gimoro wanyalo puonjo joma dongo kata nerea kata in dalani ute ma mwalo ka nitie nyithindo kata mantie kanyo kata Orgi. or nyithindo go odhi ogoni dhoodno Yakoth. eh Kifu kane kiful ka ng'ane kanyo go dhoodno. itieko weche mang'eny susruok moko ma ji dwa susrego mang'eny gi ji oaye An ing'e naparo ga ni joma mine madhi speed post. Kare joma chwo be timre kama. moko be joma be nitie ma wigi yelre kamae Mago nus. ma wigi yelre koro ok wang'eyo ni en ang'o ma omiyo wachni obedo kama en kiful mogo Ka ji odhawo. nang'o en dhawo ni Nikech ing'eyo nitie nitie dhawo ma ng'ato nyalo dhawo. To mirima make to go dhoot kiful ma oda, ma lopa, madalana manyu kama odhiye. Ogo kiful gi mirima. Ah, mano koro mirima mano koro opogre gi ng'ama odhi en mondo olos ong'i gi nyathine to mondo obed safe koro gima owacho kapo ni nitie kuong'ruok moro mane owacho ma wach moa e dhoge. Mane marach. Mane marach. Ka onge wach mane oa e dhoge marach nolor alora to dhiuru adhiya ot ubedie to unyis jaduong' ni next time koro wiu ok bi wil gi go dhoot. To kapo ni en wach man gi moro e iye to mano ema koro wabiro wadwa ng'eyo ni to e obedo nang'o. Wadwa dhi e yueyo nerea kawuono en pata gi kiful. Gore to Iyawo mukre. tiloro, iyawo tiloro. Eh, igo timuko, igo timuko. Koro dwarore ni mondo mi joma dongo obed joma dongo. Weuru nyorre gi joma tindo kamwalo. Giritre. Joma dongo oritre. Emomiyo ing'ama Nikech duong' samoro be mondo ochop e kiwango ne monyuol mare no, dagi kata kwargi ne ok otimo ma, wuon gi kata min gi ne ok otimo. ne ok otimo mano. Omiyo weuru rocho kuonde nyithindewa. Okelo koyo gi kihondko mang'eny ahinya ne families magu. Wadhi e yueyo en dak achana. Nyaka ji dag adaga achana. Onge, onge shortcut. Aina manyiso ni rea girigo mag dapigo eko nyaka ubed godo. Weche mag joma dongo so thurra athurra dhi kamwalo maliza kutokea Be leo. abiro dhi kadhi dala wadhi Nyangweso wang'iewo dapi. Ni kaduora koni dapi ni e kona. Me ka, ka, ka biro makoro abiro limo wuon Nancy. Koro ikelonwa pi wamodho kanyo. En tinde abet ng'ama jaduong'. Koro alimo wuon Nancy. Pi modho Koro mowuok ibet e kar dapi. jodongo. Eh, no, abet kar jodongo. Koro Mano. eh, koro pi pi mae dapicha ema koro imiya koro ayomo go chunya Iyuomo. mos. To koni kore kani ng'ane ni dhiuru uom dasani. Donjuru e tangi utuom pi. Dwe ni tangi ni kanyo utuom pi. Koro kodwa gado pi ma kuma oaye wakia. En dak achana kik idhi mabor wadhi nyime pod omoko matek tak. Kawuono weche tek ei dak achana kaendi. Erokamano maendi en an Nick Okello wantie kaendi kod Nerea Mbewa. Ineno kaka Ochino mor nikech owinjo komos jo Haram mago koro jo Asembo gi. Kawuono chunye ler. Ing'e ni bende o Asembo nyago oko. Oh, ing'e ni Asembo to ber kata ka Ochino. Mano thurwa berna malich. Ah, kijani ok bi go kamera maber kapo ni ichako pake kamano. Thuru no to koro ok ukelwa ka oti. Lakini jo Asembo gi jo Haram omosogi. Omosowa. An Jackie ka ahero dweche adek sani nyaka nyocha chuora, nyaka nyocha achwanyra gi jaoda. Ne otong'o dhoot Eh. Kunena Ne otong'ona dhoot. Dhoot, gi dhoot. kwer. Bang'e ong'ado lepa ma iye nyaka gi wuoche bende. Koro amanyo ng'ato man gi hikruok moromo mondo ogochna wawuogo an kod nyithindo ariyo machuo. Ma en mondo Winj, okony- winj wach Jackie. Jackie ahero. Dweche adek sani nyaka nyocha ochwanyre gi jaode. Jaode notong'one dhoot gi kwer bang'e ne ong'ado lepe ma iye nyaka gi wuoch bende te. Koro Jackie manyo ng'ato mantie kod ikruok moromo mondo ogochne giwuogo en kod nyithindo ariyo machuo. Nick. An to aparo. Ni Jackie do amua kies piyo kabisa. Dweche adek kendo osewe chuore odwaro machielo. Donge oseriembi? Donge wasewacho wach dhoot ka nang'o? Be iwinjo gima owacho? Ok idogi. Komukni dhoot mobarni dhoot kata gi le gi kwer mano endo in ng'ama wachne gi kenyno orumo. Jack ni mana right, ong'iyo mbele nikech ma koro kwan ni ma osedhi. Mae maendi en maziwa yakimwagika ya Zoleki. Koro eka wawacho kae weche mag muma ma kawuono akia gimomiyo kawuono gigi luwore Kawuono gin mana aluwa. muma te. Gin muma gi gik moko ma kwer kwer moko onego bed ni ji timo. Kidwa riembo dhako, Nerea, ok ithagri kode. Mana le Winje. to gi dhoot. Gibe Mak mana ni in mitimo kamano no. Nyaka gini luwi. In mitimo kamano no. Ok icham. Kokolosi, mohosi, ibe ok icham. Nikech ibe itimo muma. Kendo ma miyo mok uchak uduog muriwrugo. Nyaka chieng'. Nyaka chieng'. To kolosu. Kata inyalo losi to kenyi to ok nyal losi nikech ok inyal riwri gi mamani kendo. Oho. Ah ah, Nick. Awinji kiwacho weche moko ka, weche moko ka mag manyasi ka. Mano to manyasi ne onge. Ma nyasi ne kata nitiere ni mana kuom jogi kaka gintie. Ing'e ni mano koro en singruok. Ma nyasi onge singruok. Keny en singruok. To kikawo le mibarogo dhoot, miwacho nyiso nyako ni dhi kata dhako wuok to imukone dhoot, kata iwalone tado. Itieko kenyno. Ma kapo ni en gima koro ni ji dhi udhi wero, to udhi wero mana ka koro uluor nikech joka be oikre ni inyalo kata chwowo gi tonge. Ng'eni ng'ama jawero bende ok rwak e ot. Tapenji. Jawero bet e tie dero oko kucha. Ng'ama otong'o dhoot gi kwer gi leni. Pod onyalo piny chunye ler ler odhi dala gi jodonge. To donge donge en gi dhogi koro odhi waro. Donge kenyno orumo. Koro dine oter mana dhok dalawa mondo obi otong'na dhoot mondo ochak owar dhok. Nodhi sungo jodalawa dhok. To donge ing'e maber ni dholuo wacho ni kapo ni ok owaro dhoggo to ok nyal kel dhok moko kendo e kenyni. Oh, emomiyo kata oting'o magugu gi manyenye to nyaka owar. Nyaka owar kendo jodala kendo jodala gi nyako nyaka insist mondo obi owar gigi. Adier? Eh, mondo mi oyaw ne nyako cha ochak onyuom kendo. Wanene kosewar keny cha mowar dhok e keny cha kaka noter. Wero be ok warga dhok te. Kane itero dhok 10, ibo miyi kata dhok 2. Aboro dong'. Aboro dong'. Donge nyako ni osenyuolni. Donge odak kodi. Donge otedoni. Donge wabe kane ibiro ka donge nwarwaki. Gigo te gibiro go kwano. To gimiyi dhok 2 tiago. Koro mano kenyno orumo. Mak mana ni sama ibiro no kata ng'ama tedoni onge. Kech ibiro wero. In ibiro wero. Koro onge wat mani kanyo. In koro in ng'ama koro in ibiro wero. Ah, dong koro warwake arwaka jawuoth morawo. Eh, dong en jawuoth koro obet bet mana tie dero oko kucha. Od maro koro kichak idonjie. Ai. In e tie dero oko kucha. Koro apuonji. Ketho wat. Gini koro orumo. Koro nyalo rwaki kende e od maro. Kama ne chame gweno cha. Iwinjo? Mano be koro chik odagi. In koro ichalo koro in jako winy. Ei! Iwinjo? Mano e chik. To ng'ani notong'o ne Jaki dhoot nang'o? Omiyo gik moko ji timo ji ok ong'eyo gima ji timo. Kasi ng'e ng'ano timo marach. Ok ogo muma di. Achiel. Otimo mumbe. Mumbe. Otong'o dhoot, ong'ado lepe matindo, ochako ong'ado wuoch. Ogo muma di. Kanyo dhako no ok nyal doke. Pek saidi. Mano koro pek. Mano koro kanyo pek ma kapo ni mama no ochako dok ma gichako giriwore kanyo endo to koro maendi en koyo ma koro ji biro bedo ni kaendi ka koro koyo koyo luwogi ma kaka gitimre onge. Nyaka githo. En chira ma kaka ji nyaka nyithindo. Koro en gima luwo nyaka nyithindi. Lakini dichuogo ni motimo kamani obende nyaka lose mana piyo piyo nikech en bende kuma odong'e odhi dong' opoko ma dhano. Chieng' moro ncha wuotho alemo ne ji e udi. To aneno nyathi moro ma nyako ma tin. To koni chwore nogoye mokawo oluth kuon mane otedogo kuon ochwadego. En nokia ni gino rach. Koro osechako tuo kokia gima time. Ma lwetene gi koro wacho nokunjore. Ma tiendene gi ok nyal nyono lo to odhero adhera. To en okia ni notuo. Koro jirani moro mosiepne mobiro ni min ng'ane asebudho. To ang'o motimi? Min ang'o motima nade mibuoga buoga. To chal nade? Dendi durumo aruma. Ni an awinjo maka an maber. To lweteni gi ang'o motimo? Ni an be akia lwetena gi tinde dolore adola. Tiendena gi ok nyal nyono lo. Mano mano chira. Eka mama cha okone. Adwa ni ilerna ane kata kakelo ni ng'ama nyalo thiedhi. Ang'o mane otimore? Ni wuon ng'ani cha okawo oluth kuon matedogo kuon ochwadago. Mano mano muma. To mama cha owuok ma ging'wech ni to odhi omo ne ng'ato. Mano koro ing'e ni kwadhi e udi titimonwa nend chuny ma iye. To mama cha kodhi to kelo jayath. Jath nochune ni nyaka chwore mane chwado oluth kuon nyaka madh yath. Mano timo na neno. Okoni kaka nochak mi yath, ongima, tinde ongima ma lwetne ka noriere ma rem korumo. Ok en chira. Mana magi kuom wawacho ni kitimo timbe moko to kitugo to itho. Ineno kaka nosechako dhi moko lwetne koro Okoni lwetne osedolore. Eh, rembi rembi chire achiya kamano midhi mitho. Maiki. Mano tim muma. To ng'ama gi otimo gini be nyaka madh manyasi kode. Inowachonwa. Onyako potin malich. Koro magi gima wacho niya, ji nyaka ng'e ni e dak achana kaendi onego itim ang'o kata kichwanyri gi ng'ato ichopo kanye. Ang'o monego bed ni itimo? Oluth kuon ok inyal kawo ni igogo ng'ato. Mano en gir muma. Jaluo noseketo ni mano endo en gir muma. Ok tug godo. Kata dhako kik bukri ni kawo oluth kuon igogo nyathi. Aneno ka tinde mon moko nokawo oluth kuon oloko oloko tok oluth kuon ni orodhogo nyathi ni oloko ni kedi. Mago gik ma onge. To kane wuoyi gi wuoyi dhawo go wadgi, to achiel e wadgi gi muya to dhi omo oluth kuon to chwado go wadgi. Mano Pod en muma. Oluth kuon gin gig muma. Nitie gik moko masewacho ni ne ni le, oluth kuon, kwer, Nitie gik mathindo thindo ka mang'eny ma ok oyie ok oyienwa mondo mi watuggo kata mana gulu. Ok oyieni ma mondo mi ikaw kendo igogo ng'ato. Gima ng'eyo ni kata chiemo Kata ma Ok chiemo ikaw michamo ni mibago ng'ato mibago ng'ato kamano. Mago gik mane oseng'adi ni mago gin gig muma. Emomiyo idwa ni mondo ji ong'e ni to idak nang'o. An to chiemo to naparo ni ok oyiene ng'ato nikech chiemo adieri en gima konyo remo to ng'ato chako kawo gogo ng'ato. We ng'iye mathany thany. Gimomiyo nitimo kamano endo nikech chiemo en gima itiyo godo. To sama uchame en gino endo ma okonyo ringruok. Kagoyi kode to mano an awuon achal ng'ama koro okelo sasia kuoma nikech en chiemo makonyo ringruok. To nitimo kamano mondo mi ji kik ti gi chiemo e yo marach. Giritre. Giritre. Omiyo kanyo jaluo noketo ni kanyo endo nitiere muma. Chiemo ok bago ng'ato. Onge. Aneno kata mon moko ni iyudo ka chuori kia ni ne chodo kia ang'o tikawo chai ichwako chai tiolo kuom ng'ato. Mano chiemo, mano muma ibe onge gima ikonyorigo. Gin puonj ma ji nyaka ng'e mos mos ni ma gi ma ma ok ber, ma gi ma ma ok ber. Emomiyo chwo masani ma kawo oluth konego go dhako, ma dichwo mangoro. Ng'ama dichwo dhako ni kawo del tichwadego kabisa. Kata ipame ma lweti kwanre e lembe. Eh, kata kaka kipamo ok inyal pamo minege go, inyalo pamo kata masim. Kinege to. Koro kidong' gi tura. To kiboko mokawo ni, donge onya chwado kamoro motho? Ah, ah, kiboko lando, lando be nego ng'ato. Ok ikawo luth, ikawo mana olando, lakini mama chon nego nyaka garungu, ne gitegno. Ok masani. Gin gimadho chak gi kuon bel. Ok masani endi ma kipamo lembe ni to osedhi okawo pithe. Ochamo Weetabix. Lembe koro oyienyo ma iwe mane kich okayo. Ok kamano. Mak mana ni ber mar mondo mi gik ma kamagi ji ong'e. Ng'ani otong'o dhoot. Ae lep nyakoni be okawo ma iye mong'ado. Kaeto ong'ado Ae wuoch. wuoch bende ong'ado. Otiekre gi nyakoni. Mano ng'ama ok dwari flat. En otiekre Nikech kodi. mokwongo lawi ma iye ni, mano e kit luor mikindi kode. To ka luor mikindi kode oseng'ado, yani ng'ani akia ng'ama nopuonje ni, koso nojanjaga to nojakong'o. Ng'ama nopuonje nopuonje ataro. Joma ong'eyo matimo gig piny samoro kendo mondo otwe ng'ato nyisi ni dhi kel lawe ma iye idhi go ka juoki samoro nikech lawe ma iye no endo mano endo ema ong'e ngimane. e dugi nikech ok tang' kawi gi dugi materi koro in kel lawe ma iye mondo watwego omiyo lawe ma iye no kokawo mong'ado ng'ado mano ng'ama ong'ado dugi to en chuori nyiso ni mano muma Tieno ng'adi chuth oonge kod gi sa. mano muma omiyo puonj ma kawuono wakelo kaendi en puonj mar Bet otek gi- matin. gin gik ma nyaka ji ng'e Eh, gitek. ei dak kaendi nitie gik moko ma ji ok otim kata dichiel dhako be kikawo sufuria ni ibago kata dichuo mano chalo ng'ama okawo agulu obago chuore Mon moko to wigi liet ni emomiyo ok gidag aming'a emomiyo thoge ng'eny Nerea gini nyaka wach awacha adier kaka entie nikech ji tho kaka nyako moko wacho ni koro nogo oluth kono donge do tho to okia kata ni notho no, be nokia gima negi. obe okia gima Gi nege gitindo. ya gitindo ok ging'eyo Koro gima to okonye ok ni ji tindo Nerea kwani wan wadongo marom nadi kata naduong' marom nadi gigi en ni ng'ato dwa ng'eyo gimoro it's about getting the right information ka nyathi dongo ipuonje kaka ne koro wapuonjo ji dak achana kani ing'e ipuonj nyathi ni ma kik tim kama ma kik tim kama nyathino wiye ok bi wil gi gino koro iyudo ka ji timo atima gik moko ma ok ging'eyo ema kiny ng'ane otho ng'ane otho ineno ka dichuogo no obende bang' ka chiege cha osetho obende koro Noluwe. tipo cha koro ochako luwe joka ng'ane tho orumo kae to nyithindo. Eh, to mana gik ma in iwuon ema ikelo Akia ni be iwinjo dak achana ni e yo maler in. Iwinje. Yende rado gi mana chwado go luth kuon. Odhero mo okona no odhero ma kolo kokene gi odolore yani lwete. Tinde ni koro ok onyal nyono piny to en be okia notho. En ok ang'edo piny to koneno ngima ngima. Ni kata lwete modolore ni ok one. Gin gino jachien. Chiyo rembi midong' maonge remo koro ing'e ni koro morre. Oh, koro remo machiyore cha omiyo lwedo gi koro onge kaka tim. E ranyisi mar ng'ama nigi chira ne reasa, asa miendo kata ng'ato tuo, tineno ka ng'ato okawo bade moketo dhong' kama. Ineno, oketo dhong' kama. Kotuo. Kotuo, yani obet kama. Yani obet kama. Ineno kaka aketo ni? Ni. Ok ni i, kama. Yani nitie pogruok kama gi kama. Ma dhong'. To maendi to koro nyiso ni koro lwetini odolore. Gionge kata nguvu, ok ginyal kata riere. Gin kamano. Ma nyiso chira. Be kik idhi mabor gi gino. Chak mana manyo piyo piyo ni to en ang'o mane nodhi marach ka. Tikonye piyo piyo gi manyasi to thiedhe to oa malo odhi kuma odhiye. Joma onge Yesu uwinja, joma ok owar, joma nyalo dhi kama nyasi. Owach ni momiyore kama, mano chira, to momiyore kama, ma lweta mathuon ni ma a wuok oko, mano dadhong' migoyigo kata en acham. To ma lweta mathuon ni odonjo iye, mano chira. Be mano nosepuonji e ndalo moko? Kata nyathi matin kinyuolo, to inyuolo nyathi tineno ka nyathi ok mor. Tineno kosiko bet mana ni i. Nyathino nitie koyo maluwe. Koro nyaka nyathi monyuol ni ebe lwete omiya miyo kodonjo iye. Eh, ineno ka kama. Nyathi moko nyuolo onego bed ni lwete lwete mire kama. Kendo ka lwet nyathi odhi mire mobet ni, mano nyiso ni koyo nitie kuom nyathino. Nonuru piyo piyo gima timore. Be uwinjo wachno? Koro were uru gi weche manono makelo chira ma ji miyo go lwetegi ni. Uwinjo ji mi lwetgi ni i. Eh, mae mae ma normal, mae ma ng'ama ngima timo. To mar ni ini. Abiro goyi dhum. Mana miye kama to ka aichora na miyo kama ni koka goyo dhum. Kanyo koyo mano koro koyo nitiere. Ma nyiso ni koro koyo nitie kanyo. Nyaka non jomong'eyo nyaka non mos mang'e ni ang'o motimore. Samoro ok otimre kata ne in e sechego. Notimre kata last year tikia. Kata 2 years ago. Kata kapod itin. Koro en gima koro chami to chiya chiya mos mos. To you never know. Iteri e MRI scan, iteri CT scan, iteri ang'o. Ok ng'e ni nyaka dakteche masani bende wigi obagi. Gikia gigo. Ng'ato nokona ne chiege turo yien kama. To turo to yien ogo dhoge. To kuot to bam. Kotero osiptal to daktari koni wuo lo lo lo. Chiegi ni stroke osemako. Ni en stroke nikech dhoge obam. Tiende ni dakteche be obedo confused. Yien ayiena mochwalo dho ng'ato gikwe ni mano stroke. Moko nitiere ma bende gin gi kisran, mago be nyalo bedo. To mago otegi ne idak achana ka. Gima temo nyiso ji Nerea en ni ji owe timo timbe mag muma. King'ama janyuol, tim gik ma chieng' moro bomiyo kar nyithindi bed ni gin Dong' kaber. bedo maber. Mano e gima duong' mitimo as a parent. To ka in ng'ato endo ma bende tin, tim gigo ma ok bi kelo koyo kuomi mag mahinglo. Molo gig jikon jikon gi ok berga. Ni kata ka lweny owuok ni to ni ng'ato oting'o gimoro, ah ah. Mano en gima chik nodagi. Tugo koda to osekawo pala. Ah, ah. Tugo koda to kawo birika. Gig jikon go ok tim ok timgo kamano. Mano never. Mano dak achama. To bende nyako matimo kata ka en nyako matimo mano, dwa ni olamne. Kata ka en dichuo matimo kamano, dwa ni okuo kuome remb Yesu. Koro Jackie nigi nyithindo ariyo machuo. Koro dwaro ng'ato. Ne dwa ng'ama onyalo loso go mos mondo giwinjre. Okay, jadak achana uromo ita gi sime. Maina nyako, maina nyako, maina nyako. Jackie koro wuok oko ka. Jackie wuok oko. Kaw Jackie gi nyithindo adi? Gi ng'ama jahawi. Mago nyithindo ma wuon gi okwedo. Magi to wuon gi osekwedo. Magi to koro wachgi tek kae nikech eh, gima tek. Dhok noseter. Ochung' kar nyithindo. Nyithindo koro gin agina nyithi ng'ani. But koro e dongo margi kae, gima babagi otimogi nyalo miyo gidongo gi stress mang'eny. They need another break, a break away from jaduong' ma wiye rachni, gidhi gimany another life. But mano to e korgi. Gima tang' itimie onge. Jackie ema nyaka nyis ni odhi omany manyasi mondo omadhi. Kapok oyudo wuoyi modwaro. Kapok oyudo wuoyi modwaro ni to chieng' moyudo wuoyi ni bende obed ni en gima ler gimadh kode manyasi ma, ma ok ni kata nitie wach moro e kinde gi dichuogni mak mana niya ber ga kutakasa. Penjo na. Jackie kono odhi omadh manyasi. Omadh kende ma ok chuore cha. Ng'aja gisewere go. Ng'aja Oh, koro olos ngimane. En koro olos ngimane gi ngima nyithinde. Ae koro ng'ama odhi bet go niendi be onyis adier manitiere. Bedo ka ni samoro jodongo joma dongo Ok onyal wacho adier. Adier ei wawacho ni kane Jackie notong' ne dhoot gi kwer, ong'ad gige matindo, ong'ad wuochene. Koro adiera michak dwaro kuom Jackie onge. To Nick wacho ni kikawo Jackie to nyaka umadh kode manyasi. Mano ting'e ni koro juyenyo. Mano koro juyawo. Eh, en to dhogi ni ok nyal luwe nikech gini gimotimore ne kuom malich ahinya onge, lakini ber abera mondo mi koro iywe any possibility mar koyo manyalo betie nikech jakani biro chako nyuolo ni nyithindo ka. Kik onyuol nyithindo gi koyo. Owinjore maler. Jackie, chuo winji maler gidwari gibiro gocho wiya biro mor ma Jackie mi wacho. Obe ji dhi dware adier gik motimre negi. Odhi dware. Chuo nitie moko dewo. Awacho ni abiro gochoni. Maybe mosea e kanisa miselemo negi ma koro gin gin Yesu romo. Amoso Nerea, an Ochieng' kawuok Eldoret apenjo ni to dhako ma chodo ikonyo nang'o ka haki mari kaka dichuo otamie to penjogi ioro saa adi eka mondo uyudgi nikech asebedo ka oro to ok ane ka usomo. To mae watimo ang'o sani? Ochieng. Ma wasome ni. Ochieng, gini watimo ang'o right now? Dhako ma ichodo ikonyo nang'o? Nerea losie ma. Ochieng, dhako ma chodo idwa konyo nang'o in? Ibi ng'e maber nochodo. Adwa ni ing'e. Chode ruwore ga e remo. Ma kata ochiegi un kode kata osechako chode. Tibiro neno ka ratichi ok omiyi nikech gicha odonjo e pache oonge kodi. En gi ng'ama chode cha ema en go. Koro dhako ni ok inyal goye ma gino wuog kuome nikech gino oruwore e remo. Chode en satan. Chuny Delila, chuny marach. En ng'ama lose ma ang' nyako michieno nikech mano gombo ne ni extra. En gi gombo mamalo ma kata in kode kata ok irome. Koro ma ichieno to jachien Yesu ema noloyo e musalaba Kalvari. Kendo an ing'e berna ni giko mag giga atieko gi nying Yesu ja Nazareth. Kanyo e kama gike kodi. Ok akal. Koro dhako machodo ichiene kelnwago. Ng'ato nyo ogona sime. To ka ne en gi chandruok to odwa golo lope moro miyo Nyasaye to odwa mamiyo kanisa mok abi nyisi. To nanyise nadwa ni ing'e nitiere Nyasaye moro miluongo ni Nyasaye to bende nitiere nyiseche. Koro chunyi mondo amua. Koro in be akoni ni yaw chieng' from Eldoret. Many Nyasaye, many ane kama Nyasaye nitie. Nitiere Nyasaye. Weri gi mamoko, nitiere Nyasaye. Koro many kama Nyasaye mangima, man gi teko, man gi nyalo, man gi loch, man gi duong' nitie mondo odil chiegini. Ibiro neno, chiegini obiro bedo jakwayo, obiro bedo jayalo, ok nochak ochod kendo gombo biro rumo motho kama tiang'. To ngimane to ber abera in to koro iromo aroma kode. Dong koro kochako bedo ja injili motegno e kanisa kuma gima koro kendo chako dhi e kanisa kendo kawo chuo ji. Ah, ah, ma Yesu omulo maber mowaro, ok chodi. Ah, ah. Koro chieng' ochom kode Mago mana kobandika lemo. omanyi mondo ochom Msalaba kode msalaba. direct. Tiolo kuome remo mane ochwer e msalaba Kalvari, timiye nying moloyo nying duto. Nyajaodino biro bedo the first class lady. Dhako machodo kaka ikonyo to koro onge ga formula ma wabo wacho ni ochieng' Ikoni ni formula onge. onge. Nikech chode ni nitie gik mang'eny momiyo ng'ato chodo kamano. Samoro nitie ma satan aina miwacho nyaka lemne no. Samoro nitie chode moro mobiro nikech samoro hali ya maisha. Pesa tin e odgi. E, samoro oyudo ng'at moro koro olase, samoro en ng'at moro ma ja oledhi, samoro en aena ng'at moro ma kaka inyalo kata explain gimomiyo ochodo onge. Samoro kata mana chieng'ni be reason. Mamiyo dhako ni chodo. Mago te nitie. Koro all in all, en Onge Yesu. formula. En Yesu. But los kode jaber. Kineno ka otamo wang'i, los alosa kode. Nyise ni iseng'eyo ni magi matimre. To kelo wich kuot gi rach e kindu kaka jogo eko modak. Dong samoro osewuoyo momiyo owacho ni itimo nang'o nikech osewuoyo momuome. Koro ema wabiro chako wanyise, olos alosa kode. To kiseng'eyo ni ochodo kamaendi nikech gima odong' e kind ng'ato kamaendi gi chiege ka chode nitiere onge ga. Nikech iyudo ga ni chode no mano e gima koro nyalo ketho kata keny moro amora kata momo yie ok kamano. To ber mondo ing'i ane ni to ang'o momiyo gima kamano timre kuom nyakoni. To ing'i kiseng'eyo kuma genesis mar problem ni endi, kineno ka en ma dalagi, kineno ka en ma mare, chom kode ka Nerea. Ka entiere kori, to ng'i ane kaka unyalo loso mondo ibende ibed a good husband. Kata mana makore no be okel akela. Kata mana makore no be okel akela iri. Aparo mana kaka nyalo konyi. To kuom dhako ma jachode, tibi imanya go igona simu abro miyi laini. Chieng' moro nanyiso chuo ka ni dhako we thago wiyi ni dhako chodo ni iparo ga apara. Bira mondo amiyi formula mar yudo. Juke red handed. Ibo yude. Maka maka ngwa kasi pak. Aching'. Mondo mi koro iwach gima nitie nikech samoro be inyalo kete gi weche mag chode gi to samoro Kare ok ochodi. obe kare ok ochodi. Kaeto weche nigo rwake e chode. Eh, weche koro rwake e chode. Koro nyaka itang' ahinya sama iwacho wachni kuom wach chode kuom ng'ama miyo. Chodo chodo chode gin to margi to ong'ere. To mag mon to mondo mi koro ofwenyre ma wach ni koro nochodo. Ikoro joma chwo to nigi certificate. Gin certificate of conduct mar chodo. Ma be kuma diketgi gi rome onge. Ng'ama di dhano dichuo moro amora Nerea e piny mwadake ni. Gimoro amora mochwe ma dichuo. Kwani kare nochwe gi nadi? Gimoro amora mochwe ma dichuo nyaka ang' nobed ka wach ni chode no nyaka ang' obed jachode. Emomiyo kata mana dala nigi thuon gweno achiel manyuol gi sigi te. Dala nigi rwath ma dala man gi dhok mamoko gi. Kamoro amora kata mana winy. Nitie nyuok nyaka im. Nyaka im. Mano e kaka to king'iyo mos. Animals, mano e behavior mar animals naturally. Tibiro yudo ka machuogi en kata en mana kod gwen moko kata mana madhi abiriyo mantie dala kaendi ma, ma, ma mon matoko te gi nyinge. Pod oger agera, pod owuok oweyo abiriyo gi, odhi manyo kendo moro e dala machielo. Iriembe, ineno kiriembe dala cha ni ma thuon joka ng'ane, othago ji e dala ka. To e dalagi kama oaye, owe ka gwen moko abiriyo toko. Kata apar toko gi nyinge. Ma gwen, gwen keko ma keke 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 keke. Gwen dwa toko tere ure goro, teru ma e goro. Ginyuolo gi nyinge te. To pod okwadho wuoth kendo iyudo ka okok e dala machielo kucha. Orengo ochikore achiel. Eh, ni ma thuon joka ng'ane, thuon iulo dala ka. Dala gi to owe owe mon adi apar. Koro miyo ng'ama dichuo I don't know kaka inyalo Gima konyo. yani gima dichuo. Gima dichuo lakini Nyasaye noketo rieko kuom ng'ama dhano mondo mi ing'e ni gimitimo ok en kare. Emomiyo dhano opogre gi lee moko. Dhano ok en gweno, dhano ok en dhiang'. Ibe ing'e maber ahinya kata Muma bende wacho ni en gima kwero. Nochwe kit Nyasaye. Kit Nyasaye. Gweno ok ochwe kit Nyasaye. Dhiang' ok ochwe kit Nyasaye. Ae Nyasaye omiyi mamlaka gi rieko molo gigi te. Kaeto gigi bi momiyi ni riti. Eh, omiyo kata mago te timre to kik wakaw mano koro kaka reason ni Niko wacho. Dhano in gi a bigger thought, in gi obwongo maneno gik moko. Oyaw pache. Emomiyo gigi te nitiere e bwo dhano. Ae koro ing'e ni Nyasaye nitie. Nyasaye ni ema koro kiluwo Nyasaye tidak kaka Nyasaye Koro dwaro. igik ewi giko gik moko. Koro puonj mar Nyasaye no ema miyi ing'eyo ni an kaka dhano atim kaka puonj mar Nyasaye dwaro. Omiyo mae ok anyal timo. Un gi tich matek ma jodolo mag kanisa. Otek ni Eh, mondo opuonj ji jowe behave ka gima gin dhok kata gin gwen. Nikech ng'ama dhano nigi paro mar ng'eyo ni ma rach ma, ma, ma ok ra- ma ok ber. To ka en ma jo ji timre ni gin gwen te. Joma chwo samoro watimre gima bende wan gwen kata wan dhok wate. Nikech ni dhok ni dhiang' achiel nigi mon mang'eny. Koro ibedo be in dhiang' ok in dhiang'. Let's not justify gima rach Nerea. Gima rach en ni ng'ama dichuo to ok oyiene en bende e chode. Mak mana kidwa nyombo to nyombo moriere tir. Anto mano e gima anyisoga chuo. Kidwa nyombo, nyombo moriere adi tir mondo ji ong'e ni ng'ane to ni jamon ariyo, ng'ane to jamon adek. Anto kanyo to makosa to aketo ga ni onge. En kar nyalo mar ng'ato, gimomiyo okendo mondego en mong'eyo, mondego mago mage. Koro mano to en wachne. Sawa sawa. Uwinjo gima Nick owacho? Onge wach, aneno ka watieko, saa inyisowa ni oserumo. Nick, wachane. Nick wachane, githagowa sana. Nyako kodhi ka tedo to odhi gi nyathine. An Nyasindo from Osiri. Hi Nick, awinjo puonj maler kabisa. An Dan ka antiere Diani, Kwale County. Ayie kod hairstyle mar Nerea, ler. Erokamano. Nerea masani koro masani koro kendo ma ng'a? Ng'ano wacho nyinge ng'a? Ng'ano wuok Kwale bwana. To kiwacho nyingi bwana. Owacho. Ah. Ai Nick, awinjo puonj maler kabisa ka antiere Diani, Kwale County, ayie kod hairstyle mar Oh, ok owacho nyinge. Owacho nere. We ng'iyo hairstyle ma jadolo, winj awinja dak achana, ae hairstyle mag Nerea. Kaeto iwinjo mumbe mantie. Ae winj puonj mantiere, weri gi hairstyle mar Nerea, ti kuma ti ng'ama dichuo. Tidwar lamo. Ii. Ok ma gik mosedagi sani gi, chunje maricho. Mano chi, mano, mano chike msalaba. E nying Yesu. Okay, wach am Dorothy ka antie Nyahera awinjo ma fine ayie kod chenro. Thanks Dorothy. Chiega notho asegolo ase chiega notho osegola adwa kendo atim nang'o? To gikendi. Donge chiegi osegonyi? Ka chiegi nosegonyi koro ipenjo gima itimo nang'o? Many nyako To en bo ong'eyo ikendi. maber ni chiege osegonye. Koro Eh. penjo makwane ni dog otwe. Yawa. Mano be gima ji ok ong'eyo ga ni ka chiegi otho nyaka ogonyi. Mano gima nitiere. E jaodi gonyi kotho mondo koro eka ibende iyud thuolo mar to mana ka nidak kode maber. Moko Ka nitie ndak kode marach to jasi dindi. moko nitie ma kotho to koro eka jofitina ka rombe kuma githoe. Ni wach moro chanda. Ang'o miyo dhako ema nyaka gony chuore? Ang'o miyo dichuo kokwone dhako tho to ok gony chiege? Ng'ama nyisi ni ok ogony. To donge an awinjo mana kuom mon dhako gonye, dhako gonye, dhako tamore, dhako tamore. Ing'e ni dichuo kotho dhako ting'o chola. Iwinjo. En chola, chola ni ema ka ang' osetieko to koro ogonyre e kinde gi chuore. Oh, en ok oleki. En ok oleki. Dichuo to chiegi biro gonyi. Ka udwa winjo wachego maler, udhi e abila. Iwacho ni mondo watieki. Wach machielo mantie kaendi, asetieko higa 14 e keny. Jaoda kia dalawa, to nochako okendo dhako mar ariyo. Wuon gi ne oriemba ni wuode osekendo adhi dalawa. Konyauru. 14 good years. Richo. Richo mang'eny. Ma koro okalo fuliza. Ma koro ing'e ni ok idag go fuliza. Ai, mano richo kabisa. Ma endi koro ma ing'e ni kapo ni en londo koro To wuon gi mane riembe ni. Wuon gi ni be ne onyombo. Koso ma ne chi wuon gi. Ma donge chi Ok ing'e ni kwaro moko dhi astray. Gidhi marach kabisa. Magi kwere mwalose ka. Kwere manyorre kod jogi. Ang'o mochune? Gima mondo tang' itim kaendi jaber, higni 14 gi Ng'eny kabisa. Kik iwuogi, many yuocheni olos wachni. Dhako mar ariyo mokendni, kik mondo oterni dhok kapok oter dhogi, nikech mano koro gibiro bagi. Koro bed mariek, many yuocheni ilos nikech nyaka ibed gi yuocheni. Ranyisi ka nyaka ibed gi yuocheni modok ka kweri. Manyalo be wacho ni a ma to min ng'ane ma en chiwa. Kata ok gidog yoga kora to yuora en yuora dhi aome ni ne ni wuon Nancy timo na mana kama. E wete gi wuon Nancy manitie iluongo gi ni yawa ni gima kama timre kindwa gi wuon Nancy konya uru. Kata nyo ok waherore kodgi to ng'e maber ni gima otera ire en chandruoga. En chandruok. Konywa uru loso mondo mi uter kata dhiang' achiel dalawa mondo abende abed kaka dhako kaka mon moko. Mano gima kinyiso joka ng'ato machuo to wigi okuot te. Gigo kata rambe kanyo mar golo dhiang'. Oter ma ibro dhako ni owe kuodo wiwa kaka kuodo wiwa ni. Nikech owadwa ni be koro sani en ng'ama dime wiye owuore. Koro yucheni ema golo dhiang' ng'wech ng'wech a ma koro rach. Kara gitero ma dhiang' ma siling elufu adi? Tek ni dhiang' odonjo dala gi nyako. Koro ti mariek gi yuocheni. Nick, an Diana kawuok Saika kon Pastor Nerea osomna nambe an gi shida but ok anyal share e public. Al somoni. Some straight away watieko chenro. Nick kuonge kapok asome, kawe mos mag jo Hope for Good in Christ Mombasa Mutongwe. Ne an irgi to gikona na mos Nick gi lwet 10. Lwet 10 e. Magi 10 eh? Eh, gin 10. Jo Mutongwe akawo mos kaendi kuku ni koda katiende. Nere omiya mos te makawo. Gipenjo. Jochisho dhi e kanisa gi. Nick be biro gi dak achana. Mano koro giwinj na penji, ibiro dwoko gi kendi. Gipenjo ka biro. Gi dak achana. Gi dak achana. Jo Mutongwe uywak, awinjo ywaku. Kok abiro to kara ok ahero. Ai! Dak achana nyaka bi abiya kanyo endo ma jo Mombasa bende oikre. En tarik adi? 21st November. 21st November. Koro osechike en 21st November oliet. En gino endo ma ochwaki. Omiyo wabiro. Abiro biro Mombasa kanyo endo mondo ulosna kata mana nazi. Iluokri kata e nam. Adhi aluokra kata e nam agoye abal. Aduogo e chunya. Nairobi Kok ka ing'e ni idho ola. feri kidhi en kama ing'ade feri. En Mtongwe. Idhi donje feri en Mtongwe. Oh, mano onge wach. Abiro bedo kodu kanyo endo ka Nyasaye oyie, walemuru alema kik ubedo koda ka wach moro mathago chunyu. Warwako uduto te jo Mombasa e kanisa mar Hope for Good in Christ e piny Mtongwe St Patrick e kind ka jolweny gi ka jo youth. Nyasaye mondo ogwedhi kibiro kanyo. Namba na en 0720 40 3 to 9 kaeto 1 3 0 2 7 0 7 2 0 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Nyasaye ogwedhi. Erokamano Nerea kuom kelona ote moa Mombasa. An bende aonge kod weche mang'eny matang' amed kuom sani endi kaka ung'eyo ni magi eki gin kindego eko ma oganda pod yudo mondo ji obed e curfew kik mondo mi iketh mago eko ma gin weche mag curfew. Ji mang'eny osebedo kawacho ni yawa gini iloronu nyaka karang'o? Heri olornwa to Covid odok piny kaka sani koro odok piny maber ni. To wabed mangima. Koro tho ok wawinj mang'eny ahinya. Dhano kia hore. Sama gimoro koro dhi maber kamani, ji dwa goye mahu. Mondo ji odog e bar, ji odog e ang'o, ji otimre nade. Kiny kiny kendo ichak iloro piny. Weuru mondo wang'ni watime once and for all mondo wagol abuog rombe e umwa, idhi ikaw chanjo mari, wabed kaka ne wadak ga chon. To kapo ni wakier nikech wadwa mondo ogolnwa gini endi to gole. Tae seche go e wago bang' dweche 3 to chak omuoch kendo. Koro ibo konyowa, konyowa bedo ni en kony matek. Omiyo let's be patient, let's be patient rather, nikech horuok Muma wacho ni ber malo kata mabor him gi mit. Ero uru kamano masani.